Global Peace Foundation Africa, Wakwedo wach ma nyoro Gachagua wogono, to kendo wamedo kwayogi ni gihore mos, yiero bro biro to bro kalo. Yiero bro biro kelo. To sani bende IBC yeka kuri yiero. Poko puodh jo manyocha, commissioners manyocha ogin o yiero. Okwanyal amua, okwanyal ng'eyo ni yiero ma 2027 ibro kwale kata ok bi kwale. Koro sechegi kwa udhogwa pusre sechegi. To jiso ni watemo wachako inside jopiny mondo Kenya bed gi kwe. Watemo na nyawgi gigo siasa margi lakini gingi weche mag giwere gi wach mag madhogi pusre mag giwe bal. We mar bal no kwa hero. Yes. Ma debe ni nyayo kodango nikech nitie jotelo ma banka gigo sewachi nitie duol machielo NCIC. Yes. Mabende ka owuok to wacho ni gik mwacho gi ok ber. Yes. Onego duok gi piny. Gin mana weche ma pono jo siasa neno kagima en guok man gi lake to kechi. Koso en wanya bedo ni timore kindi. NCIC nyaka nene, gisebed ka gigweyo sana. Gisebed ka gigweyo sana. Igni wasere no because ang'eyo jo NCIC commissioners gi chairman machon gisebet gi wach magweyo sana. Lakini ng'en mandate ma NCIC and promote gimiluongo ni national cohesion. Ai kendo gikwe